mano ndiko 10 point ajena be no ndiko gini ko jonde kapok owene no pecha kawuone ma kisome gini kendo higa achiel bang'e ting'iyo gima nondiki tipwenyi notu kodwa no pecha no gima nondika king'iyo namba 10 mogik mondo keno kwanye ni protecting and protecting and promoting sovereignty and rule of law. To katiba nitie king'iyo preamble mar katiba the people we the people preamble mar katiba endi jogi to ne gidono ji kanyo ka ne gitugo gi viji maliko tija puonjwa no puonje balariany ne onge ng'ama yot wuondo ka dhano no japuonj moro no puonje balariany ng'ama yot wuondo en dhano ma en outi gi jopiny no wuondo jopiny mondo oyud kaka inyalo theche matin mondo ket los broad based government odhi mbele kesi baadaye ero kamano Ken ana ukasari ko mateka inyalo wachiango wacho mano maparo Professor Sewe mano puonja persuasion and communication yani yo minyalo lombo godo dhano mondo lui hapa ni watiyo kode kata kane wamanyo joma bende koro nyalo chuonwa igla piny mondo oyudo gimogago to apan tiegruok mano ayudo chobere gi tiegruok mano ayudo kaka inyalo lombo japiny mondo japiny oyudi okonyowa kata mana e yudo joma nyadak gi udi